Weche moko nyakoro mogin jatend piny Kenya William Ruto otielo ni piny owacho mare biro dhi nyime kod keto e tim lokruok e sekta mar weche mag somo mar neno ni chenro mag somo obedo e lai machal kod dwaro mar piny masani. Olero bende ni pod koro biro medo kelo lokruok e sekta no, ka bende owacho ni ber bende osene e sekta mar somo ma bende osekelo bot thuolo mar higni 3 ma osebedo godo e apisi. I see some people try to talk about education, and I want to tell them in 2022 we had huge challenges in the education sector. We had a chronic shortage of teachers. We had a chronic shortage of classrooms. 21 of our universities were technically insolvent because of funding challenges. Most of our TVETs had serious problems because of funding. I stand here today to tell you that we have sorted out all those issues. Jatend piny kata kamano bende ne ochiwo ler e wi lai manyien mar somo mar CBE ma bende owacho ni oseketo motegno mar neno ni obedo mano ma bende odonjore kod dwaro mar ngima masani. Education does not just be about formal learning and passing exams and that kind of thing. It was about transferring skills, creating knowledge, and making sure that we prepare our human capital for what is right and what is necessary for us to move Kenya to the next level. Ne owacho ni sirikal ne ochiwo omenda makonyo chwalo chenro makonyo siro chenro mag somo mag jopuonjre wang' sa kata capitation, kama ne olero ni nobedo kod buok mokalo koluwore kod nengo mar uniform mantiere malo mokalo, ka owacho ni sirikal biro neno ni jopuonjre duto ma odhi somo e ngas mamalo dhi maonge kod gimoro amora manyalo kelonegi obadho machalo kaka wach mar bedo ni gionge kod uniform. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. We are going to look into this uniform issue, because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform.